na ibo bed kimiye pesadi. Joyce, quantifying gima en tich matek. Nikech quantifying gima tek nwach mokwongo joma ne notho kata joma ne nohinyre gin joma mokwongo nitie joma ne gin sole breadwinners. Ma families gi gin ema ne rango gi. Nitie joma ne gin nyithindo ma gin kod future maduong' mbele gi kaka Kennedy. Nitie joma ne ohinyore ma obedo kod lifelong ibobet say ka in wheelchair for the rest of your life. Nitie joma ohand gi nene okethore. So iyudo ka quantifying ngima ma dhano en gima tek, kendo quantifying joma nene nyalo bedo ni gigi ne odonjo kuomgi en gima tek. One commission kaka waparo en mokwongo en migawo ma rais oketo ni boro rwako jomoko kuomgi mondo orang kaka ginyalo tiyo kodgi mondo konygi wach quantification no. Waparo ni migawo no bro involve human rights organizations mag sirkal kaka Kenya National Commission on Human Rights, Independent Policing Oversight Authority kod mamoko go. Waparo ni civil society organizations, migawo ni bro luongo kaka Kenya Human Rights Commission, kituo cha sheria kod moko go. Waparo ni migawo ni bro luongo experts. Nitie experts matijigi en timo quantification. Okay? So onyalo bedo experts mag actuaries, experts mag ango wageno ni jogi bo luong. Waparo ni experts kaka psychologists nikech achiel kuom magi ni bo timo enu obro elo wounds nikech ageno ni ka gidwa timo tijigi maber to gibo kendo chako duogo mondo gigo mbaka kod joma ne oyudo masira gi. Tingen sasa ya migomba I'm sure ni min Kennedy sasa ya mangato go kode mbaka ni to chunye bedo malit. Oparo. So wageno ni psychologists bo bet kani go mabende bro konyogi. So gigi kose tim duto to jogi bo go mbaka to wacho ma oromo oromo kama. To wan kaka Kenya National Commission on Human Rights chunywa gombo nuwa bed part and parcel of this process. Gimomiyo chunywa gombo nuwa bed part and parcel of this process en wach wasebedo kawa timo documentation for a long time. To kirango kata Truth, Justice and Reconciliation Commission in part of it. We hosted the secretariat manene otimo interviews and all that. Nene wakonyo TJRC idhio around the country kagi collect views wakonyo gindi ko report. So chunywaga ombon kaka migawo mar sirkal mani katiba mosebedo katiyo tijni chunywaga omboni mondo task force nika ochako tijgi to mondo wabed part and parcel of it. Wabro migi documentation mawan kodo, wabro konyo gi kod rieko, wabro konyo gi kod paro, wabro konyo gi advice, wabro konyo gi kod victims mawan kod database wa. Then position ma Kenya National Commission on Human Rights occupy in position ma unique nkech watiyo kod both government kod non-state actors. So wabro konyo gi mondo wa connect gi kod victims kod non-state organizations, especially mani grassroots level. Nikech Joyce gimanyaka wange en joma ne ohinyre during this period nitie moko kuom gi mar extremely poor. Gin joma odhier miyudo ka familia no ongo kutanga modhi school. Familia no ongo kata sani sama ji gomba kama compensation ni gin gikia. Ginene gi ko ng'atgi gitieko. So jia ilago mago will be forgotten in the process. So wan gi mwachunywa gombo en kama ne go timre to wabed at the center of it. Mondo wakony task force ni mondo reach out. But samawadi kurono, one of the things mawadwa temo mondo wa make sure en conversation ni must go nyaka odhi beyond compensation. Nyaka odhi beyond UAP wang. Nyaka wa chak goyo mbaka nito kawa se chudo gi kata kapok wa se chudo gi. Ngamani notimo gini ngani ni kanye. But I think gima bende nyaka mbaka mabende chunywa gombo ni samwado nyi task force no bende wabro goyo enu bende wanyalo yao list ni. Bende wanyalo yao mopogre rais owacho nen odwa mnarango joma nene police otimanade, joma nene police ohinyo, joma nene police onego.
But wan gi joma nene police onego wan gi joma nene police ogoyo to kotimbre nade okotho wan kod joma ohande gi neno timbre nade nokethore moko no wang wan kod joma ohande gi neno wang wan kod joma no timbre nade. So in the context of inclusivity chunywa gombo ni jogi duto mondo ket list ni. Now the other thing in conversation about public participation nisama migao ni biro tiyo tije extent man ma public bo participate kech waparo chunywa gombo nisama task force ni tiyo to gibro loso their own rules and regulations. So waparo nseche go public onego beni participate ni rules and regulations gi obo mako ngawa angomo bo timo angomo ok bitimbre. So wan kaka migao ma sirkal wan ready mondo wakony gi kod information ma wan kodo wan ready mondo wakony gi kod rieko wan ready mondo wakony gi kod ayora magidwan kech wan gombo wa eneganu promotion and protection of human rights ratiro mar dhano en ratiro monego beni tingo malo seche duto. Min Kennedy karwaki e twaka kata bedo ni sewacho